LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. No. Agoboke ugonea Inija koma Afrika mangima Wani kwara mo Kwendra ilo kugogo koko Amarito mno kabika kanye mami mwenjoni wewe DJ hapana machanganyiko iparo ni tomno tomri yo kwa chomo kaje iparo ni kanyi debri male di muri mara tomno bali ibije yani yalo paro odi male di muri ko cha bi isiwe kumono lady muri ngore akwamboje dwari minwa be dwari ne chwa ligilo by the way nyakora mogi kapo kwa chako tho kawuono wan gi lady Morin a seat elugo ni lady Morin lady Morin masali koro se biro rwa ko tiele ni mo lady Morin no bali yini katoni awacho ne ya wan gi lady Morin unauseto lady mane moto winje negi lady mane moto litie moro yini chie ni litie moro winjini kitani Agoboke ugonea Inija koma Afrika mangima Wani kwara mo giajuan Chunywa ongi gima wadwa Ngamogoe lady Morin yao nuo yakora mo gi melugo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo elela wan wachungi okang manyime mar timo promotion jomogo wacho ni o kieni lady no to ana kenga munwiko kawuono an gi lady Morin ka kendo adwa kele achiel mos jopiny mondo mi bende bwana lady anachako winjo ka tento hero Raila nyaka kawuono pod lady wero lakini kata lady Morin masani ni eyo kata gimo neno gola achiel ato kori machaka wacho lady donje wero wawego koro yo pinde uru lady Morin kaka lady Morin ma koro lady Morin nyako dongo seme moswa ingene wawinja by the way wawinja kedingi gima kendo chako bedo go cha lady Morin cha ni lady Morin cha no go keyboard to koro sai to go keyboard ini chalo gimi chieni awacho ni ma lady Morin ni kono ni lady Morin cha challenge koro kapoki wuoyo adwa na kuonga ket thom ikonge go thom wan koro waleng ja kamera dong na gi lady onja yo pinjo moko nyalo wacho ni thom no go ka ok mare Agoboke ugonea Inija koma Afrika mangima Wani kwara mo giajuan Chunywa ongi gima wadwa Agwambo bade lato hingo rito pinya chiel odrito piny mangima Eyutir Erwa Awiko yo Mana awiko jakabunde usiepito iman mudu genya Awiko el kamano Ananyagi elinya kasungo DM Epigi elinya kasungo DM Nyagili no bera wano DM Nyagili no bera sungo DM Raila Odinga baba ODM Marwa Raila Odinga baba ODM Marwa Ido Odinga mama ODM Marwa Ochieng' Olayo mwana ODM Marwa Gladys Wanga mwana ODM Marwa Rosa Buyu mago ODM Marwa Asante Homa ODM Marwa Timanyang Nyongo mago ODM Giro chak manyien mato moko ngone mielo wapongo dala ila mielo tomne hao wapongo dala ila mielo giro chak manyien bana kori wacho giro ne iwacho ne pull up Mr. Selector tuacha pull up Mr. Selector lady Morin nyakora mogi iluongo ni Lady Mercy Nyarugenya ma Lady Mercy Nyarugenya yes Raila Odinga manodi Marwa ana manodi Marwa Kibarulo Nairobi manodi Marwa
Gladys Wanga. Mama ODM. Marwa. Wewe. Ai chakra. Le Odisogeno wa ODM. Marwa. Odisogeno wa ODM. Marwa. Amoeno mwana ODM. Marwa. Tibi. ODM. Omegino chwako. Gino chwako. Kisumu City wa ODM. Agombuke ugonea. Ilija koma Afrika mangima. Wanikwara muge ajuan. Chunywa all gigima wadwar. Agombu bade lacho hingo rito pinya chiel odrito piny mangima. Eyutir. Eroa. Awiko yo we masti. Mana awiko jakabunde usepdo iman mudu Kenya. Awiko en kamano. Ananyagi elinya kasumbo ODM. Apigi elinya kasumbo ODM. Nyagili no bera wan ODM. Nyagili no bera sumbo ODM. Raila Odinga baba ODM. Marwa. Raila Odinga baba ODM. Marwa. Ida Odinga mama ODM. Marwa. Ochieng' Olayo mwana ODM. Marwa. Gladys Wanga mwana ODM. Marwa. Rosa Buyu mago ODM. Marwa. Hassan Joho mano ODM. Marwa. Timanyang' Nyong'o mago ODM. Marwa. Orengo baba mago ODM. Marwa. Udugi Nyaere mago ODM. Marwa. Ngani wer kusukwera. Miya no Dembri. O wer koso wer. Ejo gi matimore. Doka gima penji. Lady wer koso kwer. Owere. Ha? Owere kendo oka yani kako dhino. Jomoko nyalo wacho ni mano beats. Adwa ni igona acapella matin. Gona acapella tajina Babu Owino, tajina Udiso Nyawang'aya. Tutaji Simbarati. Me otaji nyang jadimo. Lu ni mbadi nyang jadimo. Pesa nendo so. Pesa nendo soba. Ndara mo pesa de go so be baoge. Sani politie. Sani Lady Morini kadi ne. Lady Morini do ane bigo kocha. Tumne kame de time launch. Bari los no ndara mabiro soba Lady Biro. Tafadhali koro mea. Malo Kenya malo. Malo Luo malo. Malo Migori malo. Malo ODM. Adwa karo mar ODM. Ka ODM. Odinga mano ODM. Marwa. Tu wana go mano. Aya twende kazi. Kisumu City wa ODM. Marwa. Kisumu City wa ODM. Marwa. Badire wa ODM. Marwa. Timanyang' Nyong'o mago ODM. Marwa. Odiso mama ODM. Marwa. Odiso geno wa ODM. Marwa. Babu Owino mwana ODM. Marwa. Babu. Babu Owino mwana ODM. Marwa. Odiso Wanga mwana ODM. Marwa. Lianguko mwana ODM. Marwa. Lianguko mwana ODM. Marwa. Timanyang' Nyong'o baba ODM. Mano baba na Kisumu. Okrango kalkan. Ni YouTube moko ngombe ODM Marwa by Mercy Nyawgenya official visualizer. Yeah. Video mar tumne kanye. We no manu moki deko go bwana wanju luwa ero gik machap chap. Yes. O kinyal go to moki kama ticket to audio tiwero baba. Ere video mar tumne ke chingene sane jinia serikali ne golni gini ke serikali. Gobende Omarinas. Onge maber ni sani Raila Odinga. Sani dicha kuwuoth mapek mar ODM.
kodhiluro counties. Kikicha kilung baba ne Raila kodi. Winja. Iulung ne His Excellency. Yes. The right honorable. Yes. Breaking news. His Excellency. His Excellency. His Excellency. Dangi choto baba ne Raila kodinga kakima baba watu. Ne. Maga ngoge. Ingini sama jugi osedi. Sama jugi osedi. Ingini piny pogore. Emino katumno gikama kore no gikeno. Masi. Video marathon mekaya. Video pokatimo but arango pesa time. Okay. ODM na hero sana. Hero ODM. ODM mang'eny bwana iletwa ODM mang'eny gidange wachne podi manyo na pesa. Mitimo godo ne ODM video. ODM isema nyubabu. Podo kama. Isema nyu Gladys Wanga. No, isema nyu Gladys Wanga. Kamanyo. Ini nge pesa manyang nyung isema nyu governor. Podi. To bende ngane ne mayalo apile dilungo ni. Orenga Jimmy. Isema nyu Jimmy. To be isema nyu Simbarati. Tusewacho ni pesa utani. Tafadhali. Ne council mar ODM. Team ODM. Committee mar ODM. Kombasa ni pesa nende. Matho ma legit makata kiwinje en legit. Koro magi seche mwenyalo come out to wamak luet Lady Morin. Lady Morin. Yeah. Wamak luet Lady Morin. Mulung mongere ni Lady Morin Nyaugenya. Yes. Kautole ni kongi mos jopiny kongi ngama in ange university moni introduction chien kacha bat podi nyalo moso gi tikon gene chalo nade ambition ni giwer machalo kamani. Amoso ni kwara mugajwang mawinjani okweur kata yawre. Nyinga iluongo Lady Mercy Nyaugenya kata Recho. To wendo ODM awero nikech joluo wan jok ma okwaduk chien. Wan jok ma olge ma wadwaro gimo sekete chunywa manyaka watim. Jaluo kwa chen odi ni amuko te manyaka no muke yaka ko chunya no ywe. Koro ODM marwa ni awero ODM poden marwa. Makata bed ne met kata kech kata rach. Pod wan ODM. Okanyal wacho ran chama moro mo kangeyo. An pura chama ODM. Ema thoy ODM e chuora, ODM e babawa, ODM e wadwa kende nyaminwa. An ODM down. Ngamadwaro na kodo ODM marwa. Ngamadwaro nyombo do ODM marwa. Ngamadwaro na kodo ODM marwa. Ngamadwaro uso lope banyo ODM. Ilu ni Lady Morin Nyaugenya. ODM na chuora. Yes. Mondi yudi nyanango mogo kod Viki B Matata kaka skiza tune mari D-Star aburu achela Rio Star abirio aburu ang'wen hash. To get nyanango by Viki B Matata as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Manonga maelano nyanango kama elano okupu penyo nyanango. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yem ne jake. Nikijal nyakwara mugi ajuang ano no nyuola go kuche. Magoro in tek ni ODM nitie okimany dichuo.
ano kanyalo uso macha kanya monyuola pon ang'o miwacho dholuo alafu kendo nitie gima masayudo kidwa joluo kae nitie joluo moko manyiero joluo kora kese menyiero jaluo cha pachi ni kanye anacho mano tiwo ne onyito bi ne jomoko onyito kadonje ne jonyito na Raila matek onyero Raila matek wachene ng'ama nyiero joluo nitie joluo moko ma wan gi tabia marach to gini sebedo ka hinyo chunya ni gina hero ga wacho koro in sani ka ng'ato wacho ni ODM me iwero malich ni to we are failures babu sebedo ka fail sijui from which year to in kore ki meru en meru makata orang'ol mama wakambo ni wakambo okuno nyuoli onge rembi to ng'ama nonyuoli chama cha en an jaluo original Ramogi Ajwang wedao namba jaluma ere kana kwel mama wa monyuola na hero min ngata ni kod gari ba monge gari wotho gitiene le mana mama wa manyiso ni gima etemo wacho orido ngata nyiera ni mama wa bedo nani jaluo jomoko timo jo dholuo halafu gima onge ndi jok ma wacho dholuo ka gin joluo mane gima seng'e jaluo da kien jaluo fel to nyiero kaito feeling aneno kwa maginya bado ng'ato wacho Kiswahili ok en Mswahili bende ng'ato dholuo ok en jaluo koro joluo kikwacho ni joluo moko wacho na baba kama gibe wuoni ka time magombo timo ga godo ne yawa gini koro sedhe matek manya usoda mana yo ng'ani ge plus all bado no die marwa eno gima timore achiel Lady Mercy aneno ka pressure minene idho godo ni Lady Morin nene ga kode the late Lady Morin nene ga kode momiyo nene ga gi jugi mar ODM gi mar Kogalo tanno ka pressure ni bicha kidugo kode kar kae wano penja gi kwe then gimo se wako ang'eyo ni ndege to ne poke idho lakini doga technician utimo sorry. We amba on like gimapeje baba mi glass acha yani ODM kipeja to ngato dwane gito ine channel wan mwatimu ni gigi wa on koro manyus ni Lady Mercy yes kalore gi kaka koro iwuok ni biro sani nitiere jothoge mang'eny ma sana joma ni ostemo biro mondo mi ochop kuma Lady Morin nitiere to between thumbe mane gigoyo sani gi ma Lady Morin goyo yudo kotimore nade kopogore ta ang'o miyo ni ibiro gi geni kaka Lady Morin ne goye cha e kaka ibi wuok mibiro kode ang'o mane obire pachi kanwa timo interview mokwongo ng'ana ngiso na miel Lady Morin na dansa to gima no piri pacha ayudo ka joluo moko bara giwe ODM koro gihero min ng'ato ni gari wanonge kata ndege tan gima kono ntira muge kinya kwera muge Ajwang monyuolo jaluo ok dog chien kendo yikita go kidi mondo yud gima dwaro cha koro kikwa ba wach ganu kama ni Raila donge ongo ngama krem kata Yesu benore ni Raila donge yu to daga no temo wor manu no dhikuri nyaka wuono na anga no mone ko nyono yu na peja in wor mane na wingi ngato dhi piem mana yu kuchao manyo ko ma Africa in kita mna manyo assistant chief magwengu muta koro ngamo menare Lady Mercy omari rakita youth leader mari moro koro yangi kita youth leader kiboy odo Lady Mercy karba boktari gi sama koro no gik makori biro michopo ma ibedo piny miparo mikoni idwa golo thum ODM marwa to gi kaka iwinjo sani ODM chalo gi kaka osebet kuonde mosekalo ang'o mani bedo piny miparo minyon mikoni ato thum ODM ni ema dwa wero sani ang'o mani obire pachi mikon mikawo buk mindiko midhi studio mikoni
Yuda kuru maler kaka skiza tune mari D-Star 811 star 928 hash. To get a kuru maler as we skiza tune, dial star 811 star 928 hash. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Bas. Koro Lady Morin manyao Kenya. Mato Lady Mercy. Mato Lady Mercy. Ma Lady So, Mercy. sani koro kaka koro luwore gi thumo golo. Koro Lady Morin nyao Kenya. Mo ingeni jogang ne dhi many Lady Morin nyao Kenya. Wach ni Lady Mercy nyao Kenya. Koro manyiso ni YouTube en Lady Mercy. To koro nying ma koro wadhi miye ma odhi loko nyaka YouTube kanyo en Lady Morin nyao Kenya. Iye gino. Koro Lady Morin nyao Kenya. Lady Mercy. Yes. Nitiere jomoko ma sani penjo manie kamera kae chande ni to. Ang'o manobire pachi ma idhi bedo piny miwero thumo DM ni to sani nyiri mosebedo ka werga ero ka giwero ga love songs ema giwero ga giwende mag ginegi eki to style mane bende Lady Morin go In fact sani wanyalo wacho ni jini mana a love song. Yeah. Koro penj na Lady Mercy. Yeah. In ang'o miyo kiwera wera boy ni moro. Okiwera wera boy ni moro to pachi obiro mani to ODM ni. Emidwa ni wer. Nikech nitiere jomoko be masa moro nie kamera kacha wacho ni mach odwaro mana pesa, kia wero mondo udwar mana pesa. Nitiere jomoko mabe osekelo dwa compare iguni. Mebe samoro wacho yo okodwa wero mondo yud pesa chako lal. Ang'o ma in godo bang' wero thumo DM ni? Thumo DM kaka nobiro. Nene gino sechanda almost 2 months. Kanindo taleko na wero thumno. Tukachung to gino lala lewi. Kinanda nikejan kona design niko na choko go piano e band ji oka anwach ma wero kadwa. Kena chaka nindo kendo week moro kanyo. Kena chaka leko na wer kendo gigyo lal na iwia. Koro chiema nindo go kalam. Kena chaka aleko na wer. Nyathi mna nindo gago antina. Tongisan pile go nago ko kiwero tungutino. Tangisi na gori nyako ponade. Ba mutinu gore adong kanyo. Okol sawa ka una bro dabi. Kora be kana nindo kana ngi musa uchikutino. Ana leko Morin puonja kaka wero kana gige wero ga ma dier gini nega. Ngani ko dabo ga nyako man gono dabo. Koro ko dabo temo mi okin tan kata nan taleko Lady Morin no miera ongisana ka thum Raila. Aten Raila thume jiowe baba kende ramuge jwang ywak. Tapanya no koro mae wach ma ana pim ne ngan kech en wach ma kore katache. Manyiso ni inendo Lady Morin ne mukelo thumne. Yeah. To okoni ni kao thumne Atene Raila. Jo ramuge we baba kende. Tema penji ka koro anta mana MCA madala e maonge namba ne koro joganda chopu kod kum ginadi. Koro ma next time ka kenda leke ko biro ko no to nyakija no dabo ko se dabo to mia. To kakine na were ne kanene aleki. Koro kinyi ka chung tangiso brother ato ya pesa tadhika wiko. Tadhi agoye kamano. Yeah. Mama in ikaw message mumigi. Yes. Nengi modal bisim. Kata kana dhi ka wiko mano gimadier. Kipenya wiko jakabunde bro ko ni na biro nadi. In fact nadhika na ka wako lao nindo. Ema nadhika studio. Nimejikuta niko studio. Yeah. Yeah. Koro Lady Mercy. Aparo ni thumo DM kar kae ndi nene it was 2017 mane jathum Robe nogo thum ODM niluongo ni Onyitibie. Banka ni Lady Morin osetimore nade? Osetho. Kaito ibe kendo ka nichaki duogo tichaki duge goe. Koro duge goe machal gi kaka Lady Morin ne timore nade? Ne goe cha. To Lady Morin ne goga thum ni kana winjo ga Lady Morin no goega e juogi adi.
nogoye e ODM togoye Gor Kogalo. Ibede sani in kod gi ariyogi. Kata no okobiro diriyo. Koro no kana pogo. Koro ka tumuno giri ne tido kapako jo Kogalo jaruso jagiri apako gi kanyo. Gimote. Ai mondo molo Gimote. Message ma lady ni. En ni mondo ka othum. Aten Raila. Kise biro ka to koro thum. Koro mondo mi thum ni chopne His Excellency Raila Amolo Odinga ka achiel gi team ODM. E wang kamera kar ka ema mondo mi wakele mondo mi jotelo duto te mag ODM ka achiel gi His Excellency Raila Amolo Odinga. Wakwai ni kamoro amora ma intiere kaka in party leader mar ODM. Ma enti Lady Morin ma iluongo ni Lady Mercy Nyaugenya. Koro wadhi kete ni Lady Morin. Koro sane wadhi luongo ni Lady Morin Nyaugenya. To wer mogolo ni owacho no cheki gi Lady Morin. Koro gombo mondo mi ochop iri. Twende kazi. Baba. Winje thumi ni kaka thumi nyathi ma nyako ni ogole. Raila winjo thumi. Raila winjo thumi. Agwambuke ugonea. Inija koma Afrika mangima. Wani Lady Nyakifil thumi ya bet ka ngobe dem toka bo. No na sent you message. Sawa. Topini ni kacha. Hey. agwambuke ugonea. Inija koma Afrika mangima. Wani kwara mugi ajuan. Chunywa ok ol gi gima wadwaro. Agwambu bade lato hingo rito piny achiel odrito piny mangima. Eyutir Erowa Awiko yo Wema Studio. Mana awiko jakabunde osiep jo Iman Mudugenya. Awiko en kamano. Ananyagi elinya kasungo ODM. Napigi elinya kasungo ODM. Nyagili no bera wan ODM. Nyagili no bera sungo ODM. Raila Odinga baba ODM Marwa. Raila Odinga baba ODM Marwa. Ido Odinga mama ODM Marwa. Ochieng' Olayo mwana ODM Marwa. Gladys Wanga mwana ODM Marwa. Rosa Buyu mago ODM Marwa. Hassan Joho mano ODM Marwa. Titi Manyang' Nyong'o mago ODM Marwa. Orengo baba mago ODM Marwa. Udugenya ere mago ODM Marwa. Okil Kamaloka sunge ODM Marwa. Hayako siepna mago ODM Marwa. Uchila yako mago ODM Marwa. Kata Milogesa langu ODM Marwa. Bakwo wino mwana ODM Marwa. Dennis Ndeke langu ODM Marwa. Steve Ochieng mago ODM Marwa. Daniel Owuor mano ODM Marwa. Julius Ndeko ganda ODM Marwa. Francis Oduor mwana ODM Marwa. Evans Ondiek mago ODM Marwa. Enoka Wodo Tieno mago ODM Marwa. Jojo Nyengo lango ODM Marwa. Hilary Tella mago ODM Marwa. Oduor Odongo mwana ODM Marwa. Oduor Odongo pako ODM Marwa. ODM Onyasonga wan ODM Marwa. Oyauri jose yote. Asisi nyaro rondo nyaro mundo. Nya chief, nya doctor, nya tigi wakili okil Kamaloka. Chendo Malo sea malo. Malo sea malo. You say you nyuolo thuondi tiyo matek.
Malo malo bondo malo. Malo malo bondo malo. Bondo nyuolo thuondi tiyo matek. Onyuola guambo tiyo matek. Onyuola guambo konyo jopiny. Malo malo migori malo. Malo malo migori malo. Pita Masara mwana ODM Marwa. Pita Masara mwana ODM Marwa. Mark Nyamita wana ODM Marwa. Homa Bay Dala Sungo ODM Marwa. Homa Bay Kanyo Mago ODM Marwa. Gladys Wanga mwana ODM Marwa. Odisonya Wangaya mwana ODM Marwa. Odisogeno wa NODM Marwa. Milio Dhiambo mwana ODM Marwa. Milio Dhiambo mwana ODM Marwa. Milio Dhiambo ini bad girl nyaronagi. Ululu makata jono badi bende wango. Yunetu siep na mano ODM Marwa. Yunetu era guambo baba ODM Marwa. Kisumu City wa hero ODM Marwa. Kisumu Dala wa hero ODM Marwa. Anyang Nyong'o mwana ODM Marwa. Anyang Nyong'o mwana ODM Marwa. Ruth Odinga mwana ODM Marwa. Adumo Wor mwana ODM Marwa. Adumo Wor mwana ODM Marwa. Sakil Sabir mwana ODM chama chetu. Sakil Sabir mwana ODM chama chetu. Jokisiere wasungo ODM chama chetu. Jokisiere wasungo ODM chama chetu. Simbarati usiep na wana ODM chama chetu. Simbarati usiep na wana ODM chama chetu. Mansono Yongo mwana ODM chama chetu. Nairobi County Sungo ODM chama chetu. Nairobi County wana ODM chama chetu. Babo Wino mwana ODM chama chetu. Sifuna mwana ODM chama chetu. Sifuna mwana ODM chama chetu. Mombasa Pwani tuko ODM chama chetu. Hassan Joho mwana ODM chama chetu. Hassan Joho mwana ODM chama chetu. Sarif Nashir mwana ODM chama chetu. Kakamega wana ODM chama chetu. Kakamega wana ODM. Fernandez Baraza mwana ODM. Fernandez Baraza mwana ODM. Oparanya Wefwe mwana ODM. Oparanya Wefwe mwana ODM. Hane Sungu Tundi Oganda ODM. Morito Telo wana ODM. Ulekina ere wana ODM chama chetu. Ulekina ere wana ODM chama chetu. Liagu Kasungo ODM chama chetu. Sauda Kauma Sungo ODM chama chetu. Timo Widi Langu ODM chama chetu. Mishibo Kasungo ODM chama chetu. Wanyala era Sungo ODM chama chetu. Wanyala era Sungo ODM chama chetu. Katuma ere mwana ODM chama chetu. Manu Fatuma full network. Fatuma mwenyewe. Awiko yo. Tuanga waya. Nyon. Nakuru Kanyo Langu ODM chama chetu. Mount Kenya Sungo ODM chama chetu. Mount Kenya Sungo ODM chama chetu. Makueni Kanyo wana ODM chama chetu. Makueni Dala wana ODM chama chetu. Machakos Dala Langu ODM chama chetu. Tharaka Nithi Mago ODM chama chetu. Wana Meru wana ODM chama chetu.
timu ODM, Raymond Omolo timu ODM, kata Ruto telo dwaro ODM, Ruto dongo yendiko ODM, Ruto dongo luwo ODM, Ruto kawo thuondi tie sirikal, Ruto kawo oganda ndike sirikal, gima tingo wacho Ruto luwo, gima gwamo wacho Ruto timo, kara malo tinga malo, kara malo tinga malo, agwamo kiugone ine chuma liet jatelo, wengo, amano yuorida jaber, ng'ama pimo kodi, poko nyuol jatelo, Eliud Owalo timu ODM, chama chetu, Eliud Owalo mwana ODM, chama chetu, kata Gor Mahia wana ODM, chama chetu, makata Gor Mahia wana ODM, chama chetu, Jaruso jaere mano ODM, chama chetu, Jaruso jaere mano ODM, chama chetu, mano Jaruso ja osiep Raymond Omolo, hey, Gor nyono dimbe, Gor nyono dimbe, erokamano mheshimiwa Eliud Owalo ni migoro yudo bas maduong', nyale, jogor malo, inyun, ipangi, ogalo malo, awiko yo, mana wiko engineer Wema Records. Koro wuo. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Whoa. Hey! Whoa. Omero tek, to pek, to kendo mit, Whoa. to dhano ng'inyore. Apa ni jopiny owinje. Ok ni japiny owinje. Jopiny owinje. Agwambo yudo. Kod His Excellency Raila Right. His Excellency Raila GCH. Raila HCG. Raila GK. Raila CRE. Raila GK. Raila HIV. Raila Prado. Raila HIV. Raila CPC. Oera. Raila LDN. Iwinjo mari nani? Gini apa ni samoro kwa jopiny nene kama to weni en gimoro giri tugo. Tapa ni kama wantiere ni. Apa ni Right Honorable Raila Odinga. Osewinjo gino kama entiere. Moluor maniluongo ni moluor Raila Odinga osewinjo. Iwinjo ka Lady Morin
Mulingere gi Lady Mercy wacho ni gima Raila wacho. To Ruto nyaka timre nade? Gima Raila wacho Ruto timo. Iwinje. Ruto ka othuondi ndike sirikal. Kare motimore nade? Kare malo. Kai tu kudu wacho kanya. Inyoni. Walo manodi. Juor gaya Manodi. Wapi jaro soja. Siempre el mono. Kai tu inyoni. Kwa wacho mang'eny wadhi ketho gini. Yes. Jothurwa uwinjo wa support uru Lady Mercy agati nyalo wacho ni Lady Maureen Nyauge. Mami seruan kai sirikal gima tingo wacho Ruto timo. Ka othuondi ndike sirikal do. Tinga wadwa ni wach ni ng'ato ogolwa video moro 4K mar Lady Mercy. Inyalo chiwo namba ni? Inyalo chiwo namba mondo joma gini mondo me angeni ok dhi kawo time. Iya wakan to angeni dhi chak gochini. Mano gima wang'eyo. Gine aneno ka manager kona ne oningo bed ni idhi chando jathum. Koro namba wato ne piny kanyo always ma dongi en ga ka. Iluongo ni Luo Trending Nation. Moro bonyalo gombo wuoyo gi jathum. Mara anyalo migi. Nitie kanyo dwaro wuoyo gi manager, maino mari. To Moro nyalo wuoyo gi jathum bedo. Yes. Makuri wacho ni dwaro jathum. Yes. Ok dwaro wuoyi. Koro chiwo. 07 05 72 52 89. No. 07 05 72 52 89. Nyingi biro recho Otieno. Nyingi Dholuo. Wach gi Dholuo. Dholuo semo wacho ko namba tek. Nono abiriyo. Nono abich. Abiriyo ariyo. Abich ariyo. Aboro chiko. Wow, kare nyaluo adier. Koro gima nyisi som namba no gi Dholuo nitie nyaka mine moko madongo. Owinjo thumno, yani owinjo ODM tinege kamoro amora mobete. To namba no be kichaki somo gi Dholuo kamano to winje. Thumno be ginyalo yudo YouTube. YouTube kacha kidwa ti Google Lady Mercy Nyarugenya. Lady Mercy ng'eny koro iketo Nyarugenya yaka koro mano biro. Lady Mercy Nyaugenya. Nyakora mogine wan ka indigi Lady Mercy Nyaugenya kaka iwinjo kanyo no endo mabende omewa thum mamita kabisa mar ODM mopako goda gwambo. Omedo paro nwa ahinya nyadhi ma wan go kaka Joluo. Ing'e maber ni wan giro atwa rito makata tek manade to Kiswahili wacho ni tunasimama kidete. Ne wan ka indi kaka pile pod iluonga no mari nasho mari chieno jemo na mbele. Adile example site mawi masocha right kabisa mani mon 23 nyithindo 26 mpango wakando poka keto. Mano mpango wakando poka medo mpango wakando. Ne wan gi Lady Mercy Nyakora Mowi. Wachakoro muru kendo next time. Mar gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondi yudo bongo nyakalaga kaka skiza tune mari D-Star abura chela star angwen na chela ngwen hash. Piny mopong kod richo ka geno ni obiro loso gik moko duto obed maber ka chiwora e dwarone. To get bongo nyakalaga skiza tune dial *811 *414 hash. Engimana mabiro, amen. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yo kama mai Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.
Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. God Almighty, I'm grateful for waking me up and giving me an opportunity to see the sunrise again. Mondo yud morning prayer kaka skiza tune mari. D-Star, aboro auchiel nono star, ang'wen nachiel aboro hash. Give me strength and protect me from the snares of my foes. Amen. To get morning prayers your skiza tune, dial star 860 star 418 hash. I humble myself before you and surrender this day to your hands. Shower me with your favor and walk by my side, God. Oteni, usinikod LTN, Luo Trending Nation.